Yorok mienjo ka otenore kod kama onego gere kambi mar rego chele mane osingi ne jopur mag ochele kar pur malo Akuja kod jatend piny Kenya William Ruto e kinde limbe mare kaunti ma Migori higa mokalo. Jopur ochele ma North Kadem pok owinjore ni kambi no egere gweng' ma Sere kata ma Agenga. George Juma nigi mathoth. E kinde limbe mare e kaunti ma Migori higa mokalo, jatend piny Kenya William Ruto ne osingo gedo mar masin mar ochele ne jopurgo mag ochele e sab-kon Minyatike. Penjo maduong' bende koro osebiro ka kelo wich bar en ni koro masini mar ochele idhi gur kanye e sab-kon Minyatike. Nyaka sani pogruok mar paro osemienjo kama onego gure masini mar ochele. Wakwayo sirkal to gi ofise rais ni masindino mondo bi kaka nowacheno. Osewache karibu diriyo teko biro Nyatika ka. Participation no wabedo ko kaka jopiny nikech ka rais nobiro to nowachonwa. To wabedo kendwa kaka jopiny. Ne nitiere investor manobiro manowuok gi national government. To lokruok dwa bedo ni gin koro idwa tere kama chielo. Omiyo ne wabedo kaka jopur michele kaka kendo jatendgi. Wawacho ni magi ma ok wanyal yie kata matin. Moko kuom jopur mag ochele mowuok e wuono ma North Kadem e sab-kon Minyatike oram ne gidwaro mondo koro masini mar ochele oger e gwego mag Sere kama giwacho ni gisekete lowo ma onego gere masinni. Ka jomoko dwa kawo masinde no tero kumoro ni tero yo kuonde mamoko to wakae ma michele nitie. Twawinjo ni masini dar ni jomoko noriembo masin, noriembo contractor. Onge jomo noriembo contractor. Public participation pok otim between the residents gi joka kelo ka koth gi the government. Wadwa ni mondo bi otim public participation, we the people of Gakelo Accord. Wan wasetimo public participation marwa kaka jopiny. Ni project mano ningo bedi ni biro ka nitie achudhe moko madwa goye gi e kore kapok ochopo ka. Koro mano gimoko nyali yie nikech wang'eyo ber mar gima mashino biro timonwa ka okele ka. Jopur gi mag ochele ka otele kod Dundo Sitora wacho ni Sere kama gidwaro ni ogere masin ochele ni chiegni kod kar purno malo Akuja. Wan gi lowo around Sere primary. Free land minyoero e kwega area hospital wechiwo nono. Matiende ni wedwaro search projects obi. Koro ng'ama wacho ni joka kelo ka koth sijui nini ni oriembo contractor. That is a total lie. Yie gibigi team public participation kodwa ka mondo wasiem ne gilo kamigere masin. To kigole ni tere mabor kaka wawinjo rumas no. Twaneno kamano bro hinyo jopur. Ok ober jopur puro ka to michele irego Uganda. Samirego Uganda no okelo brokers. Brokers gi mawa pesa. Mae no se kod MCA no ma North Kadem Olimo Bonyo mane wane gweng' mar Sere ema gidwaro mondo koro gere masinde go chele ni mosingi kod jatend piny Kenya William Ruto. Ano chung'e kowuoyo no iluongo ni Sere kendo kanyo ema nosiemo ni mondo obiro gere rice mill no. Rice mill no nigero kanyo ni mondo mokwongo okony jopur mondo gi process michende gi magipuro kanyo. Ariyo mondo reduce the cost mar transportation kidhi tim milling kuonde mabor. Kata kamano jakom ma jopur e kar pur malo Akuja okeoremo wacho ni ande gisebet piny kaka jopur ochele kendo giyiero ni masini koro nego ger e gwego mag Agenga modore e wuono ma North Kadem. Mill no ne waseketo kamibokete. Wan gi government land maduong' Agenga 5 acres. Makanyo en gimo boketo en government project kaka mar machine no. To weche moko makage kacha bende wawinjo ne jomoko ni dwani mondo kaw masinde no gi kor yamo odhi kode e area mok pidhe michele. Oyo seche ma jodagi ma North Kadem nitie kod paro mopogore opogore bende giramo ni masini kik ger oko mar wuono ma North Kadem ka giwacho ni wuone ma North Kadem ema ipure chele kendo singo mane ochiwo jatend piny Kenya William Ruto en mano ma jodak ma North Kadem. Nwa kwaya ongoke ma samoro nyalo dwar mondo kaw masino gi malo wabene malo kono wantiere wabiro ng'iewu gangolo ma masino donj mana thurwa ka. George Juma, Ramogi TV, Migori.
Wakaw yo machielo aneno ka ote ni kae